Mar ariyo, koro miyo wakungo winjre ni penjo mano wapenjo nene ni to e kuom ngimani isebedo kod jok midhi godo e ng'anga achiel marom nade adi. Bas, koro ng'ato miyowa mano, joma mine miyowa mano. Kiwacho ni kuom ngimani nyaka ni chope higni mag terruok. Yes, nyaka ni chak donje wach terruok no. Jomoko chako higni 20, jomoko chako higni 30, jomoko chako kata matin e higni 20. To sano koro en ja higni 54. Jok moko penjo gi gin jok ma gin 55 kadhi mbele. Penjo mwawuoye sani e report mwagolo ni en ni wapenjo kuom joma mine, wapenjo chakre higni 15 nyaka 49. Mano nego bed ni ler. Kendo kuom joma chuo wapenjo kochakore 15 nyaka 54. Koro miyo jok ma hikgi tin ne mano waonge godo. Kamo chak wadhi en kar nyithindo machakre kar nyuol nyaka kapok ochopo higni 5. Mabendi wacho ni mago duoko mani duoko gi joma mine. Yes, mani duoko gi joma mine. Nyithindo ok nyal wuoyo, ok nyal wacho magi. Ipenjo mine maduoko penjo gi eki. Bas, koro aparo ni ka wasewinjore ni jok mwawuoye gi gin joma chal nade. Koro nego bed ni wang'eyo ni